Kamoro mora maintie jara mar Oloo TV en kine makare ma indien cheno mar Kuku mar Wach mikelo ni kine ka kinde kod an Oloo Mbaka odiochieng' ma kawuono antiere kod jalup jagoro mongirore mar Cotu studio kaindi abro miyo thuolo mondo mi onyisu nyinge kae to dhi me kod twak machalo kama indi kwadrango weche mopogore to moloyo e riwruokno ero mar Cotu arwaki studio Erokamano Jeff mosogando erokamano nyingi iluongo ni Benson Okwaro an Deputy Secretary General mar Cotu to moloyo an bende Secretary General mar Communication Workers Union ajagema yala kasatimo introduction erokamano nya Benson Okwaro kenda agoni erokamano kuom kaw thuolo mar achiel kachiel mar chopo studio kaindi mar Oloo TV wabiro chako achiel kachiel ni tie nyiswa ni to oganda moko samoro ok ong'eyo samoro isebedo ka giwinja inyalo nyiswa ni to Cotu tije maduong' en ang'o? Mokongo anyiso jothuro ne Cotu en riwruok mar motelo ne jotich duto me Kenya kar kae kaka paro jopiny ong'eyo wan kod unions mang'eny wan gi union moromo 44 to unions 44 gi oriwre e duol miluongo ni Cotu. Cotu en short for Central Organization of Trade Unions. Ne obedo registered in higa mar 65 to kochakre ka nyaka kawuono osebedo kod nyime osebedo go oganda mopogore osebedo jotelo mopogore to ya tije en mana mar riwo trade unions duto manie Kenya kae mondo gitii kamoro achiel kaka umbrella body. Erokamano nyata nyalo nyiso ni to oganda mabende gin members mag Cotu uyudo gi yo machalo nade? Mokwongo jotich nyaka bedi member mar union mokwongo kaka wacho ni an jagoro mar union mar Communication Workers Union koro jogo matiye communication sector kaka karu kake kaka KBC Posta Telecom Safaricom jotich mago donje Communication Workers Union jogo manie security sector donje private security union jogo manie agriculture donje plantation union to bang'e kore ka unions go biro kanyakla to riwre to giyiero jomotelo ne Cotu. Yes, mane ka Cotu bedo formed. Cotu en an umbrella body ma oketo unions gi kamoro achiel. Kwa hiyo so unions go wegi ema telo ni jotich e migawo magintiego kaka anie sector mar communication an awuon adil gi jogo manie sector jomanie sector mar security deal gi sector mar security jomanie sector mar niang deal sector unions mag niang koro ka gin gi shida e ka koro gidhi umbrella maro mar Cotu. To jalo wacho ni Cotu ere kaka ukedo ne maybe ratiro mag oganda magu kata gigo kuma gidwaro ni mondo mi otimnegi kinde ka kinde ubedo ka ukonyo gi nade? Cotu tije en watimo national issues watimo policy formulation kwadwa loko chike mag jotich wabedo piny kaka Cotu board to wang'iyo na ang'o monego watim mondo konyo Kenya kaka for example wan kod labor laws abich labor laws abich jo Cotu ema loso koseloso to gibedo kamoro achiel kod committee mar labor e parliament to gichiwo proposals magi to gilobby parliament mondo parliament okadh chikego. Mana achiel kuom gik motimo. Mar ariyo gik motimo en gik moko kaka keto kiwango mar mshahara waluongo ni wages wan kod wages council ma wabetie kachiel kod sirikal through Minister of Labor Federation of Kenya Employers kachiel gi Cotu wan kod giluongo ni tripartite arrangement ma wabet kamoro achiel to watime makata sani wasechako romo kodgi so that kochopo tarik achiel dwe mar abich at least kanitie kamoro winjre to waset minimum wage kaka ung'e ni jowa mang'eny man gi tich weg tich ng'eny gi koyie chulo msara maber gidwaro ni kanyalre to gichuli matin kako nyalo kata kinyalo tiyo ne bure to mano ber so waset wages council to waketo wage guidelines
waset kachel ko sirkal waketo Kenya Labour Board. Kenya Labour Board ma Cotu one called seats a deck Labour Board. Generally wage guidelines, generally issues mag labor, etc. So you ntiere mang'eny mokonyo go. Gima dono jogando ng'e ni Cotu ok di direct, ok yal konyo tich direct. Unions magi ema konyogi. Lo kaka ma union no ok ochopo kama e kiwango munyalo konyo kaka union. Yes. To koro union ema dhi kwayo konyo e Cotu. So Cotu ok be involved directly gi jatich. Jatich bedo involved gi union mare. Yes. To union mare nigi procedure ma gidigo gi employer, kage kosa na gi employer, gi kanyo gidi Minister of Labor to one called the dispute resolutions. Mwatemo kwa seti ya Cotu kwa wijire at that level to chirubo kanyo kwa wijire to the Labor Relations Court. Yeah, bangmano putting out the up to Court of Appeal. The Labor Relations Court is almost level bar High Court. Yeah, to kakoro nintie kapo kichopo area mardi court sigo inyalo neno kaen haki mari mode consult gi Cotu. Cotu nyalo konyo. Cotu samoro nyalo konyo chiwo legal protection. Gin lawyers ma mwari 10 makapo no chopo ne nyaka wakao services mar lawyer. Yes. Cotu nyalo konyo mondo omeja tich kata jotich kuonde ma gintie mondo giyud legal protection. Yeah. Rokamana inya Benson awinji nitiere weche ma bende samoro sibiro ka chando jotich ahinya moloyo kama wache minimum wage ni eri. Nitiere jok moko ma sani eri onego bed ni en pesa adi kata ng'ato onego bed ni chulo omenda maromo nade kama thin mogik. Okay, well, the minimum wage tegemea sector mangato tie. Nitie sectors mufto nitie security sector, nitie agricultural sector, nitie building sectors. Ko sector ka sector the minimum wage mage. Ta minimum wage obende obedo opogi kalore kode kidienge magi nitie county moro town machielo. Nikech nitie assumption aparo nen that assumption ya kagwono ni samoro ngima ma Nairobi opogore ngima ma Kisumu kata ma Siaya. Koro minimum wage obedo set up in a manner ma jogo matiyo agriculture nigi minimum wage marge. Jogo matiyo communication sector for example minimum wage marge. But above all city mangato ae Nairobi minimum wage mare ng'eny molo minimum. Kata bed agriculture sector to in Nairobi ichamo musara mang'eny molo ng'ato matiyo Kitale. Ne mane ka ne okete chon although sani ngima masani nyaka ne chake ochime county gi. Koro nere ka bochono nyaka walok pacho nikech ibodo ngima ma Kisumu chala gima Siaya nikech ji mang'eny koro de Siaya nikech nitie devolved units ji mang'eny de Siaya nikech devolved units koro nego ot nyaka de malo. So bochono ani mondo kinde mabiro go nyaka wane kaka wa change but currently as it were king'iyo gazette notice mancho gol bang May Day ose indicate inyalo yudo the Kenya Gazette tiyo ka nitie those wages so that people should be able to know onego chula minimum kaka Nairobi for example jogo ma clerks for example onego minimum wage onego be 29,000 shillings kapoko chule house allowance kena kotimo clerical duties nitie minimum wage mag drivers nitie minimum wage mag cleaners so en kiwango mopogore koro jatich madwaro ng'eyo maber unions kichigni union ka union kod a copy mar minimum wage guidelines koro inyalo dhi union mari kokinya dhi union mari dhi Minister of Labor man chigni kodi kata inyalo dhi government printers tiyudo a copy mar notice mar manowuok okang'e notice number D okang'e area but a notice manowuok sometimes in June last year and it is operating. Kochopo this year sani already the wage council sichakoromo ma kawinjiro ko bete kendo ga sirkal to kendo kochopo June or July a new wage guideline will come. Rokane nya Benson Okwaro obro kaw yo matin kay to waduga chiel chieno mar ariyo kwa dhi nyime kod chendo niri mar Kuku mar Wach.
Mantie jera Oloo TV wachako duoge thuolo mar ariyo maindi enchiro mar Kuku mar Wach kod Jeff Oloo Mbaka. Chiel ka chiel odiochieng' ma kawuono antiere kod jalop jagoro ngirore mar Cotu e studio kaendi. Abiro chakar wake mondo mi omosu ka diponi koka iketo TV mare iwinji nyinge koa kuome en owuon. Chakar wake studio. Amuso yokanya nam nyingan Benson Okwaro an jagoro matin mar Cotu Kenya. Erokamano ahinya Benson. Arwaki studio thuolo mar ariyo. Kane wadhi to ne warango weche kaka Cotu samoro osebedo ka kedo ne ratiro mag oganda, to ne warango weche go mag osara. Kan warango ni to sara mathin mogik monego beni chulo ng'ato en osara maromo nade. Te wacho ni maindi luwore gi kuma ng'ato nitie to gi weche moko mabende mathoth. Mawadwa ni mondo mingekno matin en ni to jotije makonyo ji utegi eki miluongo kata ni house helps gi eki gin to margi ni kuma chalo nade. Wach mar jotich matiyo ne utegi kanyo en tich ma osechando ahinya okata Kenya ka kende taparo ne e piny mangima. Domestic workers osechandre mokalo. So bang' higni mang'eny International Labour Organization man go office mar Geneva ne okadho mondo minimum wage mar joma tiyo e udi obed 11,11. To ang'eyo ni ng'enywa ok chul siling 11 no. Nikech weche mopogre. Mokwongo jowa mang'eny ma ondiko joudi ok ondiko nikech gin gi nyalo mar chulo jogo. Gindiko nikech samoro dhako mapuonjo japuonj musache en siling 2,200 mari en kata 2,200 koro ng'eno kuriwo pesa ni kamoro achiel okoro mochulo ng'ama tiyo ni ot to koro mochulo gik moko mahitaji mar dhano timo. Koro wang'eyo ni ji mang'eny ok ochul. To nikech onge mar tich e Kenya kar ke jotich mang'eny to moloyo jogo ma wakeni tiyo e utewa to wang'eyo ok chul gi maber. Wang'eyo ni kata jogo moko ma jowa ma jotelo ministers ang'ono ok chul jogi kaka onego dwar. To through union mar Domestic and Hotel Workers Union wasetimo a lot of efforts. ILO oseketo motion ma ji nokadho ma nitie convention aparo ni 189 ma onego bed ni jopiny kata jo Kenya kata Africa correct duto luwo. Pinje matin sana mose ratify convention. Jo Kenya poko ratify that convention. To ratify convention nikech ok gidwar jogo mantie around, jogo man gi power, particularly the parliament, ging'eyo ni ok gichul jotijgo kaka chik dwaro. To ging'eyo ni ka gise ratify convention to bo chuno gi ni nyaka giluw gino. So nyecha dwe mokadho ncha ne watimo procession e Nairobi ma jatendwa Francis Atwoli emano participate bo flag off. Waketo pressure mondo watem loso gi jowa ma jopiny mondo tem konyo jowa matiyo ni udi. Kiti ng'ama tiyo ni ot ni ng'at ma important. En ng'ama luwo irito nyathini, en mo nyathini chiemo, en mo luwo ke otimo everything else. En mo tedo kata chiemo michamo. Kokichule maber, en ng'at ma nyalo kata keto ne sumi chiemo michamo. So en dware ni kata kapok ochopo e kiwango mar chule siling midoro 11,000 no. Ka ber dware ni watem ochul gi maber, wamigi kama ginyodak maber, wamigi luor to moloyo warang medical cover margi, wachul nigi protect issues kaka NSSF, so that kata chiemo we tich kata msara ne tin to nyalo yudo chiemo gimoyude e ngima mare ma kosebedo ga motegno. Medical is very important, so kichulo ne NHIF mano bende konye. So mane gimo nyalo kwayo jo mane matiyo kata jo manyalo ndiko gi mondo temo kony gi yelano. Watemo tijige ma samoro tek bende. Tijige ma samoro tek. Erokamano ahinya jatelo. Ok wang'eyo wadwa ni mondo wang'e samoro kaendi kama ka oganda odonje tich to gi yore monego beni iriembo godo oganda e tich. Weche machalo kamagi bende samoro chopono ni samoro jomoko ywak ni oriembgi e tich e yo ma ok ni kare. Chik makare dwaro nang'o ka ng'ato iriembo e tich? Mokwongo wacho motelo kanyo ni tich onge Kenya ka. So ka tich onge Kenya kae ido ka ji penjo ki penje ni to
idoro tich amiti tich man mi tich yote me yudo mora nikech otagre koko ni kinyi bi kiny to bobiro kiny maonge kata barua miye manyisi ni in wandiki in karam ibo chamo siling 50,000 ibo yudo house arrest chal kame idonjo tich sama hame okumi chikno koro in kidonjo to kuochi indonjo sa 12 12 nyakana sa 12 godhiambo initia tia ionge overtime ionge anything else so mokwongo wanyiso jothura ni ka ng'ato miyi tich bed gi miluongo ni employment contract manyiso ni adonjo sa adi tawuok sa adi so that ing'eyo ni kibiro molewo ni sa 2 to chiegno ilewo king'e ni iwuok sa 10 to iwuok sa 11 mani ketho chik mar tich to chik mag tich wacho ni wan kod labor laws to one of the major labor laws and employment act employment act 2007 emanyiso working hours majitiyo emanyiso minimum part of the minimum binyalo chulo ng'ato emanyiso house allowance medical wach mar keto provision mag pi kama jotich tiye wach mar medical mag te obedo cover the employment act koro employment act ni emanyiso kako onego ndik ng'ato koro ka employer oketho achiel kuom chikgo to unions donje ka jatichno en ng'ato ma en member mar union then kapo nono ni uriembi to okimor kaka uriembi ka idha achiel kuom ka en member mar jakanyo mar union dhi e union mari unions gi ng'eny gi kod head offices mag Nairobi apart from sugar union wa headquartered e Kisumu ka gi plantation man bare Nakuru gi Cape kod union mare madok workers ma headquarters bare ni Mombasa all other unions in the headquarters mag Nairobi koro dhie branch mari under normal circumstances wan gi jomiluongo shop stewards in that workplace chiw report mari ni shop steward nigi haki mar sheria mondo odhi one jatelo manie dalano manie that employers premises ni Onyango ni kod complaint machal kama wadwa ng'ina ang'o notimre chiku yie ni mondo shop steward no kachiel go Onyango kantie present mondo nyisu gima notimre ka uyi kuneno ne jatich de oktimo makosa kaka shop steward en gi haki mar gochongi piny mondo ikwane mondo miye ng'uono mondo oduoke tich employers mang'eny timo kamano kapo no ufil ne makosa en mar employer un gi haki mar kawo report no to report ka Ministry of Labor or inyalo report ne General Secretary mari kuma intie General Secretary mari emaburo neno kendo jatela no mondo libed go within chikochno within 10 days onego beno oluongo bura to bet pay to discuss to winjro ka onge winjruok to manaka ka wacho the Ministry of Labor for dispute resolution to kotamre to the industrial court but dilongo ni liberations court mane process erokana nya jatelo gima odo ni mondo wadhi achiel kachiel ni nyiso ni to kaka Cotu ang'eyo ni un riwruok maduong' ma bende oting'o oganda mathoth ahinya samoro unyalo bedo kod challenges mamoko bende gik machalo kamagi nitiere challenges nitie mang'eny sana mang'eny wan gi challenges nikech kaka ing'eyo ni Cotu osebedo motegno matin otegno ki compare kod pinje moko ma iluongo ni Bamba mori machiegni kodwa ka Uganda Tanzania Cotu ose come out kaka very strong organization so one kod problem efforts se tim kata gi sirikal mondo wabed gi interfere kodwa inyalo paro about 5 years ago ka the former cabinet secretary biluongo ni Kambi notemo mondo interfere kodwa bok chako mgawo moro biluongo ni Puseto mane dwa take away public services from us never resist but eventually they registered our competitor biluongo ni TUC mokawo teachers unions particularly NAT
civil servants, university unions, korogin gin imigaw marge kendgi. So it's in another national going to you see. Bano gitimo that interference ni one strong. Two, nitie kama chupo ko serikal hetho gidwa kawo pesa ma jopiny oketo kaka NSSF, gidwa chamo pesa ma jopiny oketo kaka NHIF. Gitemo kawo mondo gitimgo yore mag siasa go. To magi en pesa ma jopiny mogolo, jotiche mogolo, to gidwa temo kwalo. Wasetemo kwa resist. So challenges bwan go ni serikal yote mobiro mokawo tich dwaro mondo yanka keto lwetgi agulugi mondo gicham pesa gi. So mogo challenge wasebedo kwa fight man court cases e court. Nchideno kanitimo interview ni cabinet secretary mwenyen Yatani. And dwale ne penjen to ibu deal gatule nade. Kidojo kuno, how do you get a tuli out of NSSF? And he had to promise how to get a tuli out of NSSF. And when you so get is a very difficult issue. Kobi ye nikech NSSF ena gulu majo tiche mokete pesa. Onge pesa kal kata chiel bado njukuno. So atule buna wuok kandalo ne ochopo. Kutiko to terms ne ariyo. To wuok to Cotu ema yiero ng'ato kendo madonjo kuno. Sirkal ok yabedogo. To wang'eyo ni kamolo sene gitemo amend chike. Mondo kagilo chike mondo giyud yo moro ma samoro Cotu ok bi nominated go jwar jokoda. To ka gin gi tired of numbers, they may succeed. We don't know. Erokamano jatelo nyiswa ni to mugi kaindi kapok wadhi wach mar nitiere paro mar ne Cotu dwa loso godo magawa moro Kisumu kaindi. Bende paro ma kamano nitie? Yeah, paro se beti okno do loso waseloso. Seloso. Yeah, kisebedo kidhi Tomboya. Tomboya kane wachake kaka a training institute. Ndalo moro ne odok piny kidogo to nyaka ne Mheshimiwa Atuli take over leadership. Wasetemo wasekelo standard mare malo matin. Functions mang'eny mitimo Kisumu ka itimo Tomboya Labour College. And then we never called a few domestic, what do you call them, hostels managing in there. But Sirikand Kibaki nomiwa a piece of land, Toke Kanyo. Ma wagera what I think would be a 3-star hotel currently. Hotel nitie, makata kidhiye kawono tinende, very good rooms. And the first phase is over. Lifts can keto, but everything else is there. One called rooms, one good televisions and the rest. Chimunity Tomboya Maler. Ki wuk the Chimoro Kabiru Kataka the Chimukuno. Very nice food. And then second phase Wabogara another one. And I think yeah, if you make a visit, you'll be impressed. Jatelo mogik nyiswane to un kaka Cotu uparo nade wach mabende koro migosi Kenyatta kod Odinga ne okaw mar keto Kenya mbele magi wuoyo magi nyiso ganda ni koro weche mag pogruok kik bedie orang kaka igero piny mar Kenya. Dakika achiel. Yeah, nyase wacho, nyase lose wachni. Tabonuoyo. Ne piny ni duong' moloyo Uhuru kod Raila. Jo Kenya ng'eny, 48 million Kenyans. Ma chandre ma miwuoro. Chandre, dhano onge chiemo, dhano onge tich, nyithindo kunya dhi school. Omiyo gima jodongo ariyogo timo. Kipenja na wuon. Mane waserito for a long time. Yes. So osetimre. Wakwayo mana jopiny ni mondo mi jogi lwedo. Mondo gibed kamoro achiel. Kik gibed ni giriwre mar yudo benefits mag ji ariyo kendgi. Obed benefits ma jo Kenya mondo gidraw some program magidwa kelo Kenya together. Nikech Kenya wan go gendini mang'eny. To wasebedo gi tabu e Kenya ka nikech kidwa yiero nikech oganda. Kimiyo ji tich, imiyo ji tich nikech oganda. To kawanyalo loko pachwa, ma jaluo mobedo qualified obed president. Kobedo jatelo kana obedo qualified omiye tich mane kama odno chopie. Pinje moko ma kaka Tanzania, kidhi pinje kaka Rwanda. Benga mapenje ni oganda mane onge. Ji wacho Kiswahili to bas. People have forgotten anything else. So gima jodongo ariyogo timo is good. Nitie joma pingo oganda kata oganda moko kata oganda wamoko nitie joma pingo. To gipingo nikech their personal interest. O gipingo nikech gimotim no ber rach. Gima ng'eyo kendo anuoyo ne jopiny ni Kenya ka sani nitie two political divides. Achiel mar Jubilee, achiel mar NASA. Viongozi kata jotendgi achiel kone en Raila, kone en Uhuru.
kidwa los konyo jopiny, Yeah. you cannot consult. You consult for what purpose? If they do loso to set agenda, then you go back to consult what is your opinion? Then we do it. So jogo mosi ye support Raila adoko de munero kamano akwa jo piny mondo jobed gi kwe jo Oloo gima Raila dwaro ok nikech eni me oparonwa apan en jatendwa mana kaka family nyithindo nitie lakini ok ojiso nyithindo go onge gima ging'eyo to gibed na pento baba pacho nango wan wasi na ile baba wa Raila nyaka decide for us where direction to go. Then I know at a later time we will be back to the people to loso gijito me support ana won warakara jokotu ncha selose jatenda becho selose we are comfortable because wadwaro political stability mabu create stability in the industries bo keto economic development, and once there's economic development Kenya will be peaceful. Erokamano nya jatelo dio chiengwa kawene wantire kod jalup jagoro mongirore mar Cotu mano ero Benson Okwaro studio kaindi wagoni erokamano jatelo kuom chopo achiel kachiel mondo los kod ogandwa e Oloo TV. Kaw kamano nyakwa chakwara kendo yan Oloo Mbaka urito masani. Erokamano baba. Erokamano. Thank you so much.